twanga risasi amekufa. Jidak location man North Sakwa sub-county Mabondo yuagore ukalure kod kwan medruok mag lipode makuo mag jamni. Kotelni kod jaduong' gweng' ma Pithra Lingo Charles Agola Bungu okwedo malich mokalo medruok mag kuo mag jamni. Koyango ni thoth jokuogegi turo kendo muko abila mopogore kinde mag otieno kendo mayo jodak jamni. Kakoro kwayo mondo mi jogo madak e alworano yoti machiegni kod apisas mag obila mar goyo gono mako kendo pudho oko jogo mosebedo kamayogi mwandu mopogore. An iluonga ni Charles Ogola Abungu. An village officer ma Pithra Lingo. To Pithra Lingo karka kuose timre magi jamni mikwalo mokwongo juma wasie nyocha nokwal diek adek juma mokadho chende ma diego dite kendo ichokwal deri Abungu Josea becha dero nyocha diendo di orucha kawuono gotieno kendo saa 6 ting' dho Jojo Wantengo ma piny oru godo sanini. Koro jokwegi ginyalo yie mondo gidogi e piny nikech wabro luwo ndachigi to kwaro ndachigi to kapar ka gidwa to nikech gitimo tim marach giketho pith giketho ni jopith to sublocation kama ngima nyaka boma bombe cha ne gikwele nicha gitimo kwelo modok cha ikwelo pogre kuro ma kwelo gi odogi e piny giwe mayo jo piny jambgi mo osetagre go mopidho go.